but we believe and trust that they present themselves. Ramogi riwruok mar jopuonj mar Kupet koro dwaro mondo mi piny owacho otieg jopuonj matie gwenge mar Itanokie kendo migi bunde bang' tiegruok makamago. Ka giloso Isiolo e kinde nyasi mar dhialo higa achiel, gikoni duol mandiko jopuonj tich e pacho ka TSC osebedo ka tiyo kod teko margi e sando jopuonj matiyo e gwenge ahinya to Mandera ma osebedo kod ywak kendo ywak margi osebed ka iwinjo kaluwore kod rochruok mag arita e kuondego magitie. Ka otelgi kod jagoro ma ochung'ne somo mag sekondar Edward Obwocha, gikoni ochopo kinde makoro nyaka japuonj manre kod bunde kagin mago mani kuonde maboyo kod obila. Obwocha bende koni japuonj ok nyal loyo lweny mar bunde gi chok kende. It is true that we have insecurity in Isiolo, especially in far front areas like Ondonyero, Merti, Basa, Sericho and Garbatula, where we are requesting the government to facilitate teachers by giving them guns so that they can be able to protect themselves in line of their duty, because there was an incident where a teacher was killed in a police station and the police could not protect him because they were saying that they are using guns to protect themselves. The issue of junior secondary school and the plight of the teachers posted there, where teachers who are specialized in 2 teaching subjects are subjected to teaching more than 14 subjects. We wish to call out the government to come out and staff these junior secondary schools so that the subjects that are offered there are taught by the subject specialists. Otherwise, our Kenyan children will be getting wasted.